Mag kor gwenge Nyakurom Gajwang'a Terry Kaluo kama okil Willis Otieno kwa oganda Luo mondo mi ochak timo ikruok ewi kaka ginyalo bedo joloch e siasa mabiro. Willis mane loso e kinde nyasi mar jopuonj sekondari kaunti ma Siaya okoni en owuon entiere kod lek mar bedo jalup jatend piny Kenya e pacho ka kendo oganda Luo ok owinjo jony kod siasa mago mag piny owacho mamalo. Bende opuo tich ma itiyo gi governors ang'wen ma kaluo ka okoni giduto gintiere kod nyalo mano mar manyo kombe mamalo. An akwau, kawacho marach to wena, kata iluonga bathe tinyisa ni Willis losego kama. Kawacho maber tidhi goye mbaka ne ng'at machielo. To ka nitie gima inyalo los e iye ka mondo tieg wachni, wabeduru piny kaka oganda ng'ato mondo wawach wachni mondo obedie maber. Nikech gima duong' en ni jaluo ok onego bed ni ambition marwa rem Siaya County ka kata Homa Bay kata Kisumu kata Migori. Governors ma kuonde ang'wen go te at any given time biro ga bedo jaluo. Chieng' ma joluo ne wacho, joluo ema wacho ni ok wadwa miyo ng'at ma ok jaluo governor ma ka. To kaka en, governors go te biro ga bedo jaluo. To lakini president kata deputy nyalo bedo kabila moko ka. Koro gi riwruok marwa wameduru mana go mbaka ni kaka wanyalo manyo gimoro Nairobi kucha mondo wayudi either president kata deputy. To joma owuok gin ji ariyo. Raila manyo president, an amanyo deputy. Ok wagore, en omanyo kocha, to an amanyo koni. Ka mare odonjo, wayudo. Ka mar ariyo odonjo, be wayudo. Nyaka wang'e gima iluongo ni win-win politics. To sirikal mar ng'ato bende kik idhiye. Miloso kendi, ibiro yude gimoro.